Live e chenro mari mar kuku mar wach odiochieng' nero manyoro ne watgono ni tielo mokwongo mar chenro ni eri mar thor mar wach en achiel kata mana kwe e kind oganda Gikuyu kaachiel kod oganda Luo. To nikech weche matek ahinya, nyako ma silili obiro ka to gi nyako ma silili gikawo lo ka giketo e korot. Mano nyiso ang'o? Moloyo chutho oganda Kikuyu oselimo piny Luo, piny Luo bende ochano mar dhi limogi. Penjo maduong' wang'ni, piny Luo dhi mako le koso le dhi chak pusre kendo? Live migosi kata ker moluor mogik migosi Willis Opiyo Otondi. Jaduong' juma mokalo ne waweyo nyoro odiochieng' nero manyoro ne waweyo kama ne wawacho wago mbaka nero mar nyako biro masilili to nyako biro masilili kendo gikawo lo mondo mi giket e kor ot. Napenji ni to maeri nonyiso ang'o jaduong'? Mani nyiso ni en ot manyien midwa timo idwa lokogo dhoch. Mosebedo ka keth oganda mar jolang'o monjo joluo miyowa ni ka kendo gisenego jowa mang'eny, gisekwalo jamni. Kaparo ne sirkal oseoro mosebiro diriyo otamore. Koro jogo nobiro ma abedo kodgi piny wabedo kodgi e oda ka ganyang' jong. Mwaloso gini ma koro nwadhi mondo koro gidhi gitim timbego. Koro yien noger ot ma ok goye musmal, itwe mana gi tworo. Itwe mana gi tworo. Kaka ne chiko joma ot machon. Odno otwe atweya gi tworo nyaka piny nyaka malo. Onge musmal. Wagero kwe. Wagero kwe. Kae to olose mopoge ariyo. Kete kom nyaluo bathe koni kod koni. Koro ka ang' waloso koro ka oganda ma lang'o biro gibiro nyaka mondgi. Mano wan Kibugori ka. Wan bende wadhi. Raila bende biro gi ndege. Koka adhi romo ne ndege, kasedhi romo ne ndege to akone adwa nodonje abila ni. To okona ni ah, abila ni to ok adonje mondi. Abila ni pod ok adonje. Eh, pod ok adonje. Mwadhi wabedo tenge, mwabet. Ka koro iloso gik moko, loso giko koro noyie nodhi donjo e abila mwatere kod lang'o. Modonjo e abila, mobedo e kom nyaluo. Molos gik moko duto. Ae kwe nobede nyaka sani. Onge wach moro tungni gi kwalo jamni ma Muhoroni nogik. Nodong' chien. Odok chien. Waywa gini chien jaduong', ne waweyo kamoro mane iwachoga wach sigana mamit ahinya. Ikawo simbi igocho ne Okew Gunia ni jaduong' piny dhi marach, jogi tetni, jogi dwari, ok ginyal dhi mbele ka koro ionge, idwa ni mondo bende oweni piny. Okew Gunia noyiena. Fact and the history marwa kod Jok Odinga duong'. Nikech adonjo Oginga ka Raila pod somo German. Awinji. Oburu ni Russia. Raila ne Raila Oburu Raila ni German, Oginga Oburu ni Russia. Ting'o mana Raila tiende. Awinji. Koro nokona ka wan mama ma koni naboge nyakero ne en dhako ma silili ok odak adaka. Wadonjo kode e ode to Oginga ng'at ma kite galagala jasako no. Kodonjo to lepe duto koro dong' mana gi inaweya. Awinji. Ok okona ni bedi e kitanda min Raila no, dalana ka ok ibi kende. Mano mama ni nyise? An ema owuoyo koda. Awinji. Bas koro odhi gona mbaka. Ema koro ogona mbaka ni nyithindi ariyo gi Oburu kod Raila. Okone oluonga ga ni jarabora, jarabora kidong' ni pod intie e sirkal to nyathi miparo to en Raila. Awinji. Oburu no to tich ma biashara ema onyalo miye to telo to e. Bas koro nwaloso kode kae mwatieko. Koro kane agoyo simu ma wachopo ni kwaduogo back to mano. To jakom openja to jogi neno nade? Koro ni jakom kaka ang'iyogi to gin genuine, gin desperate. Gichal ni chunygi wacho adier e wang'ni. Giwacho adier. Kendo gichopo e point of no return. Adwa ni ibi mondo ichop ira ka mondo warom. Koni to gini miang' nobed na koni to joro agolo oko. Rateng' Oginga Oginga Yes. nagolo oko. Tuju be pimonwa ni en min Rateng' notho Asembo koro gidhi e liel. Eka oyudo ndalone Moginga osechame muma mar People's The President. people's president. Eh. Koro ng'ato ng'ato kochung' to chiwo neno ni sani koro wan be wan gi president and so on to Tuju oling' aling'a. Ka koro ang' owach ne Tuju ni mondo en bende koro owuo. To Tuju ochako ni gik mawinjo kuwacho kagi to chal mana ka longolongo mag Na nyithindo. nawinjo gino, nawinjo gino kanowacho. Anyalo paro maber ahinya. Ka longolongo mag nyithindo. Yes. Kidi nodwa medo Tuju. Tuju ok nodhi kata dala gi Asembo. Eh. Eh. Mano kende mowacho to emogik. E kaka speech ne ong'adore. Ong'adi to odhi odok mana matoko odok Nairobi. Tuju kona ni ne lich. Mama ng'iewo ne mtoka niga Asembo to mtoka no ni mondo otere kata odhi e chiro to pok noidhe mtoka no. Ok dwa nene ni ng'at moro ni Tuju ni min Tuju. Ok nene gi wang' mtoka osiko e dhoot. Bas koro aloso kod jatelo makone akone ni wadhi bedo kendwa lilo maonge ng'at moro. Jo Kenyatta ka onge, Bishop Onjenga gini ka onge, Tuju onge, Rateng' Oginga Ogego onge, wana kendwa jaboro ma joluo. Mamano mamano uromo gi joluo kendu podi. Kendwa. Yes. Wadwa loso kendwa kod Raila. Mondo wa convince obi odhi ir Uhuru. Mano idwaro handshake. Yes. Ok obiro sa 2 otieno. Tarik 7 Mach. Wabedo kode ka mwaloso mapimone duto kaka ne waloso kod jogi kod gima gidwaro kod giko to oling' to kone ni eh, Jarabora. Chako luoro aluora kod wach oluoro aluora kod weche mang'eny. Wabedo kanyo chiegni nyaka sa 7 otieno. Koro konwa ni awacho roma koro an koro awachonu ni ka ker oyie to abiro dhi ka Kenyatta. Ka ker oyie to koro adhi. Adhi. Konyruok koro idog iduogo gini kendo koro in koro tong' duogo e lweti koro. Ka ker oyie to adhi Kenyatta. Awinji. Obedo batha kama koracham. Jowa duto luoro ka. Takone ni jakom ayie. Ayie. Wasetagore moromo. Kama nyalo kelonwa konyruok. Yes. Dhiyo. Sama niyie ni ok ne ni samoro sigo mar piny luo ne dong' e wiyi kodogo gwenywa kendo. E nang'o ni kata dong' e wiya onge wach. Yes. An bende osenyuola. An koro asechopo kama koro achopo kata chako ahewo chak. To en bende ong'eyo adiera mara kaka wasebedo kode. An ok alokra. Osetema kata gi weche mag Ruto gi ni kelona pesa no. Mano onge. Awinji. Bas koro oyiena ni kiyie ka ker yie to adhi. Wano tarik 7 to tarik 8 waidho ndege waduogo to tarik 9 ginenore bungu. Awinji. Bas koro ka gisenenore ma giloso moro handshake oselosi. Koro an bende dine adhi e joma ne loso BBI. An onego abedie. To nikech nahinyora. Koro ka Bishop Okoth kod ng'ane ne ni jowarie Bishop Okoth ng'ane en ma jaluo ni ng'at Raila ni. Koro an ne ok adhiye. Koro omiyo gini Yes. kaka ang'eye in short Nyasaye dhi konyowa. Koro jaduong' usekelo gini eri mochopo kama koro dhano mosore. Mosruok ni eri ne ochopo ni piny luo wigi wil gi gik maricho te moganda okuyu osetimo negi koso ne en mosruok ni wiwa pod ok owil nyaka chulwa e telo moro mbele ka. Aa, wawe ni wiwa osewil koro wachako page manyien. Manyien. Machiel kuom gik mane ogeta ni mondo mi uywa sigana obi mbele kama ne Oginga owe telo chande. Magi nuchope bende kaka. Kama ne Oginga owe telo cha nikech Yes. Oginga kane okel chieng' mane okelo mane Kenyatta biro. Kenyatta obiro ma Oginga be nodwara. Mo Kenyatta ne ndege odhi olwaro kogwen sa 11 e dala jolweny. Awinji. Bas kae to kodonjo Ndalono Ngala emotelo joka Kaduge. To giwacho noginga Muliro ginigi. Giwacho noginga ni form e tene Kenyatta. Odhi osign ni en koro osebedo ng'at maduong' ok obi donjo e siasa to wabiro konye kod joge duto nyaka otho. Dhano osebiro uchopo kar kaeri oganda Gikuyu obiro Bondo. Bang'e ubende waneno Bondo ka untiere. Waneno ka gik mang'eny obedo ka chande. Nyaka ne ter mana limbe ni eri Kakango ka Jaramogi. Ang'o ma nonyiso? To bang'e ma ndalo manok kende waneno ka jodongo moko e piny Agikuyu wacho ni jodongo manobiro kama ka ne fake. Dibed ni bura manotim ka Jaramogi chande onge tiende koso nigi tiende jaduong'? Mak kanyo bang' nyere machuok kende live e chenro mari mar kuku mar wach. Tielo mogik ema duoge ni eri ka jal mago godo mbaka kaeri en ker moluor mogik Willis Opiyo Otondi live onyisa gik ma kata an wuod John pok nang'e ni nitiere pok nawinjo nyaka nene. Nyocha donga Gikuyu nolimogi gidhi ka dala jaduong' Oginga Molo Oginga Odinga. Dibed ni manyo ne ranyisi moro to molo chutho bang'e ndalo machuok kende gitamore ni mago ok jodongo mane oor mondo obi nebi. Ang'o matimore? Karata gore koso ok gore? Oluokgi koso ok oluokgi kendo? Entiere kaeri mondo mi ogo kodwa mbaka e kuku mar wach. Machiegni kuku mar wach tielo mogik mar chenro ni eri mane wachako kendo ni odiochieng' ni manyoro kod kawuono ni thor mar wach en kwe e kind oganda Gikuyu kaachiel kod oganda Luo. Jal ma en wendowa en ker mar piny Luo, ker mar Luo moluor Willis Opiyo Otondi ma bende ker mar aboro e sigana mar ker e Kenya kaeri. Jaduong' jodong Agikuyu nyocha nolimo piny Luo. Nyaka ne tergi mana kaka ka Jaramogi koso macha ne nyisa ang'o jaduong'? Mano ne nyiso ni ka Jaramogi ema nochako e osiep Kenyatta kod Jaramogi ema okelo osiep mar Joluo kod Kikuyu. Ne ok nyal tere ka Raila nikech Raila to nyochako nyoro oyudo ka wuon mare nosebedo e loch. Ndalo manok kende bang' ka gisea limbe manobiye noero waneno ka oganda Gikuyu okwer ni joma nobiro ka fake dibed ni oluoku kendo koso ang'o matimore? Mano tiende ni kata mana e Luowa ka joma ng'eny ma ok oyie gi gima timore no. Awinji. Gikwero akweda mar kwedo kamano mana kaka Ruto loso no to adiera to ong'e kama nitie. Awinji. Jogi ong'e ni adiera nitie nikech gino chakore ok ka Jaramogi, gino chakore Nairobi. Wadhi Nairobi, adhi gi jodongo abiriyo. Wan e dala Kerry Rege, Karen. Ema wabede gi jodong Kikuyu ema notime tim mar masiche. Ka nyocha onge gimotim. Gik malich nosetim chien. Gima lich ma pok be naneno. Jogo okelo rombo maromo kama. Koro ka Raila osire lwete to jomoko go osire lwedo. Koro kiyang'o rombo gi ka gi piny kama to rombo chung'. Omak rombo tiyang'o gi piny. Ing'ado ng'ute ka gi piny kama to ochung' ok one ok omak tiende no ne Uloko dhoch ne piny. Gima be pok naneno. To Raila osire kama. Otim kucha Karen kapok wabiro ka. Awinji. Otim gik moko madongo dongo ma jogo wacho ni we don't believe in agreement made through documents ma gitimo na kata kata Ni chwoyo andika. Gik moko mindiko go. Onge gin gi believe ichwero remo to remo dhi piny ne Kenyatta to kod Oginga to kendo wachno gikano e chunygi. Maonge Nyisogi ni oyo kwere gik mane uchako cha kawuono wachopo e singruok. Gik mane uchako ka manomiyo Kenyatta otelo to Oginga luwe to gik moko ne ok wachako waneno ber mochako wuok e tinende ni wabiro ni waolonu remo piny. To wachno be wakano e chunywa. Onge document moro ma ng'ato sign. Onge gimoro mindiko ni en a memorandum of understanding. Ok ne luoku jaduong', ok ne gwenyu jaduong'. Luoro maka ni inyalo dog gwenyu ka gima ondiki onge. Onge. Nikech iwacho ni waketo gini e chunywa. Yes. Wadwa ni uket gini e chunywa. Wabedo piny kama ma Raila obedo kama to abedo e bathe ka. Okuche notimo gik malich. Awinji. Singruok malich. Gikone ok en singruok mar karatas. Wadonjo e singruok mar remo. Mar remo opiny. To remo no opiny komaki to rombo ni ok ogo piny nonegi. Piny Luo onego som ang'o e limbe mane obiro cha ka bed ni odogo kwedruok kendo. Gidin itgi e kwedruok mane jodongo gi obalo godo gi eki. Orumo. Kendo nitie nyathi Luo moro modak ei Kikuyu kucha modak Murang'a. Yes. Ema ne loko gigi. Iluongo ni Arocho. Arocho. Eh. Ema ne loko gigi. Gima be pok naneno. Awinji. Ne watimo gino. Wanindo kucha, wayalo otieno, koro gokinyi wadhi e dala Rege. Ema koro losie gigi. Rege wuod Karachuonyo. Rege no, Rege no, Koso Rege ma wuod Bondo? Wuod Bondo. Gintiere ariyo. Jaduong' ka waweyo mano ero, ubende koro uchano mar dhi ka gwenga Gikuyu kaka nuwacho ni ubiro dhi chande to dhi maru ni eri odhi nyiso ang'o uchano mar time e yo machal kinyalo kwalonwa siri samoro ma samoro uyie mondo mi wuogi samoro mathoth ahinya pod ok unyal lelo gi sani eri to udhi dhi to un gadieri ni udino chuth nyaka chieng' sigu mane kind Luo gi Wadine chuth gima ne watimo cha ne gidhi gitimonwa ni ne wadwaro nyako. Koro wakawo jodongo manok odhi dwaro nyako. Ne gitimonwa singruok mar dwaro nyako kaka idware, kaka itimo gik minego ni jogo. Koro gibiro thurgi wuoyi mane gidhiye ka Jaramogi. Awinji. Kaka ne gipimonwa. Wadhi dala gi wuoyi. Wadwa ne kaka dala gi wuoyi chal kapok nyarwa kodhi kuro. Kapok nyarwa owuok e kom odhi mwalo koni eri. Gidhi neno ni dalano chal nade, gin joma nade. Awinji. Mano kitwa ma Kikuyu. Koro mogik, koro ubiro ubiro omo nyako, koro wadhi Nyeri. Ma maeri koro dhoch mogik idhi lok. Idhi lok, iko dhoch mogik. Wadhi Nyeri, koro wadhi omo nyako nikech. Koro joma dagi gi, Yes. gin joma nyocha nene oriwore, Okuyu modagi gin manyocha noriwore kod Ruto. Ema kwedo gigi, tiende ni ne ok oluong gi. Jaduong', sigana ni tut. Bende chandou ni sigana ni joluo pok owinji jaduong'? Eh, joluo pok owinje maber. Nikech ji mang'eny balo, kata mana kawuono kane redio gokinyi winjo ka ji mang'eny go BBI ni ma kapo ni niwacho ni idwa wuok ni sire, tipenjo wuod John jogo osemiyi gimoro isiro godo gini koso? BBI ok ginyal, kendo kama ochope ni, no, awacho ni Awinji. secret. Onge ng'ato biro geng'e. Gini dhi kalo. Gini dhi kalo, ng'e ni joka, joka Yes. Kenyatta nyaka Muhoho, Manero Uhuru, osebiro Bondo, nyime kanyo. Nyaka Ngina, Mama Ngina Kenyatta osebiro monindo Bondo. Jaduong' wapenji gimoro. Uriwo piny, usekedo gini ariyo mane nitiere koda gi tabu ahinya. Lakini ng'ato dhi penji gimoro. Uweyo piny mar Kalenjin oko, uweyo Western oko, uweyo Ukambani oko. Bende chandou adier Kenya to uriwo to jothiu moko nitiere oko jaduong' nikech in jogi jogi te. Gima waketo ma an nyocha ne naketo ne gi mawacho ne jakom Council of Elders ma Kikuyu. Kwasedhi Nyeri. Yes. To ok wabi romo gi kanyo. Awinjo. Koro wabiro kawo Kikuyu abich, jodong Luo abich, wadhi Kalenjin. Uradhi Kalenjin bende. Warom gi Kalenjin. Yes. Wanyisgi ni waseriwore kod Kikuyu, wadwa ni mondo ujoinwa mondo Ubi ubi udonj kar kaeri. kaachiel. Wabiro timo kamano, wadhi Baluya. To be dhi yudo ka dhiang' pod nitiere koso dhiang' ka dhiang' osekeng diere? Pok pok otime. Eh. Ok ine ka pod 22. Yes. Ema pod gige dhi time. Yes. To wadwa timo gige ka 21 kanyo koda beginning of 22. Yes. Wadwa dhi mwadhi Ukambani duto kuonde gi te wadhi. Jaduong' nitiere gima nyaka wawuoye jaduong'. Osebed ka nitiere ywaruok, anyalo wacho ni ywaruok e kindi to gi ng'ato bende wacho ni en ker ka in. Ker en ng'awa nikech piny luo gombo ng'eyo to kwarwa en ng'a dhoot mane mwadhi duong'o to ang'o mantie nikech kapok wadhi mwakelo kwe oko ng'ato nyalo penjo dala ka Nitiere kwe adieri koso ang'o matimore? Live e chenro mari mar kuku mar wach en sigana matut ahinya, sigana motudore koda ka gi remo mane osepuki, singruok mar dhok. To gimomora mogik ma jaduong' owacho ni ok watiek mana wuodhni kod oganda Gikuyu kende, wabiro luoro wadhi Rift Valley, wadog wadhi Western bende mondo mi waket piny e gimoro achiel. Dibedi ni aora wang'ni mol korie nam tir koso ng'ato nya chak dog bare kendo mwaywagi ni piny odong' kotwo to ka jirani kata ka libamba pi nitiere kendo gimodho gidhi godo mbele. En ngero matut ahinya. Jaduong' ka watieko Ker kindi kod, kod ng'ane Nyandiko. Nyandiko, ng'awa ma en ker mar Luo monego bed Opiyo recognized Otondi fully? ker mar Luo. Yes. An e ker mar Luo. Ok adwa wachora awuon, oganda mar Luo nyalo wacho. Gimotimore, Yes. Riaga Ogalo, iluongo ni Mishak Riaga Ogalo, ema noyier ker mar Luo e 19 e 2002 ka wan e Museum View Hotel mar jaduong' Ondigo. Ema noyier e Riaga. To Opiyo Otondi noyier jalup Riaga. Ero machiel achiel no ero. Nyandiko ni ne wan go Kariaga, ne en a member. Koro kane Riaga omuoch modhiyo Libya, gidhi kod jameru moro mantie to kod jomoko mane noa koni, joma noa Mombasa kod jomoko noa Mumias. Gidhi nyaka ka Libya nikech Gaddafi ne dwa nobed president mar Afrika. Kuom mano noywa jaratenge duto mondo odhi ire. Ne Riaga odhi kuro ka ok onyiso jodongo, ok openjo ng'ato ang'ata. Modhi kuro moyiere jalup Jaarabu kuno. Wan wawinjo awinja ni to Riaga to odhi ku e yo mane? Constitution maluwo ma wan go mwatiyogo nyaka sani. Un gi katiba? Eh, Okay. gimona kelni. Yes. Wan gi katiba. Mawacho kaka iyiero ker. Ker ok ting'ne bat ni. Ker iyiero gi consensus. Koro kane oseyier Riaga, Riaga mane to an mana aluwe. Wabedo kamano nyaka gini koro nodhi modonjo ei jomoko modhi kuro. Koro Raila ne penjowa to koro mae timo nang'o? Koro Raila okona ni koro in mane iluwo Riaga kod jal moro ni Samuel Samson Ayieko en jakama Kabo ginene ja South Nyanza kod jal moro miluongo ni Habil Ombuor en Migori. Koro kwang'ado machiek wuon wuon, recognition onego bed ni dhi kanye mar Luo? Kochano ka director mar nyisa dong' dakika madirom ariyo kende. Wuon wuon, ka piny Luo nie tabu, onego bed ni gidhi ir ng'a? Ir ker ma en Opiyo. Awinji jaduong'. Onge ng'ato. Nikech ng'ane ni koro gima owachoni matin machuok ang'e ni sa orumo. Yes, yes. Kane koro jodongo osedagi ni Riaga nodhi ka ok openjogi, to constitution maluo wacho ni koyieri ker nyaka thoni. Mar ariyo nyaka resign. Mar adek kiketho chik mar joluo to koro joluo goli. Joluo koro goli oko. Joluo koro goli oko. Awinjo. Ema ne igolo go Riaga. To Riaga o insist ni en ok oa odhi e court. Ema koro court nene nochungo yiero bang' koseyiera. Koro ket court ochungo yiero bas koro noyiera ka giluwore koda chik maluo ni joluo wacho ni kiketho chik to ji goli. To kok kamano to nyaka thoni. Ma koro in nikawo komni eri bang'e. Akawo komni kuom Riaga. Awinji. Kane oseketho chik mar Luo. Kane oseketho chik mar Luo. Koro joluo gogo gi nogole. Ma koro officially in e ker mar Luo official. Officially an e ker. Moluor Willis Opiyo Otondi e ker official mar piny Luo. Wacho ni Haron antiere kar kaeri nyaka chieng' moro Nyasaye kawa mok walamo ni mondo mi otimre machiegni. Ka ok kamano to ka an awuon ema resign kata ka joma noket e kom kande ema ogole ni oketho chik mar piny Luo. Mano e kia. Bende isemanyo nyawadu? Muloso kod ugo kode mbaka ubede gimoro achiel? Waseluonge ma koda ka oluongwa dala, dala Raila moluong joluo te. Yes. Ma Raila owacho ni nyandiko obi mondo owachnwa gimomiyo opore kanyo nowacho ni en ker. Yes. Owuok kure. Jokure mane oyiere. Nikech an coronation mara otim e sport ground ma Kisumo. Awinji Ka jaduong'. hembe moketi joluo biro all over. Yes. Kendo wayo fafa ka ben mar jojeshi la okofu gi tiendwa ema terowa e sport ground. Be nitiere kamoro ma undike sigand Luo ni eri ma chieng' moro ka ionge to ng'ato nyalo biro go jaduong'? Kama ondike sigana ok wan constitution mar Luo. Ah, yani sigana gik minyisa ka gi eki terere kuma nochakore nyaka sani. Be nitie kumoro ma ondike kaka Luo Council of Elders? Eh, wanyalo Luo nyalo marwa wabedo wabiro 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 lose to nyocha ne pok waloso. Los ofis moro jaduong', umiwa tich kaka nyithindo matindo, onyisu pimno to wandiko sigana. Chieng' moro kionge, ng'ato nyalo gombo biro winjo wach ni eri jaduong'. Sawa. Live e chenro mari mar kuku mar wachopo e giko mare, amiyi thuolo mar go oriti ne piny Luo king'iyo kamera ni jaduong'. Go oriti ne piny Luo king'iyo ka. Wach moro Oganda ma mogik joka inyalo nyiso. nyanam an iluonga ni jaduong' Willis Opiyo Otondi. An e ker mar Luo world wide. Awuod Kisumo Nyahera. Akawo ker mar Luo kuom jaduong' Meshack Riaga Ogalo mawuod loka Karachuonyo kane oketho chike mane joluo oketo manie constitution marwa. Ema noyiera ker. Riaga nobedo ker 2002. Ema obedo ker watiyo kode ka jalupne higni 8 kod nus. Aeto koro akawo ker e higa mar 2010 nyaka kawuono Erokamano. an ker. Erokamano Koro ahinya. Wachopo e Nyasaye giko. mondo oritu, wabiro romo kendo odiochieng' machielo. Ibed gotieno maber, wachopo e giko mar chenro ni eri nyinga en Haron Otieno.